obeda nyuola inyiso gi ni omenda ma kama to samoro kana mnako omenda bar somo no temiki ata keni chal nade samoro Pritchard minyalo medo kapok waka oyweyo. Kamano agombo medo kama nitiere a number of factors ma revolve with education. King'iye kaka Max pime awach ni kaka wacho nitiere students mabro donjo to gidhi yudo ka the available room space mantiere mbalariany osepong'. Chuno ni student ni nyaka manya an alternative accommodation. Rate mar chulo hostel e mbalariany upogre gi rate mar renting ot. Nikech kidonjo e hostel, ibiro yudo ka hostel nigi kitanda, nigi mattress, in gi study table, in gi kom, pintiere, stima ntiere guaranteed. To kiwuok midwa dhi dak oko, to chuno ni ibiro chulo ot koda deposit, ibiro manyo kaka idwa dak. Yani en ot manyien, idwa manyo kaka idakie. Ibiro commute, nyaka iket pesa midwa commute godo okinyi godhiambo depending gi location miyude ot kumidwa dake. Your security is equally not guaranteed. Nikech nitiere power in masses kidak within the campus to kakung'encha uduto te un student I feel more secure. Tiyudo ka okoka ka idak security mari ibedo ng'at moro ma vulnerable nikech jogweng' ka bende nitiere mana jok moko mabe chandrega. Koro gineno ni in koka ni donjo chal gima ruoth ogwedhi maber inie gi omenda moro matin. Inyal dibathi matin miyud ka moko timre nade obedo. Koro en a cycle mowinjo beni irango ting'iyo matut to in terms of even expansion sirikal oromo beni rango niya owinjo bed gimi itimo upfront ni wadwa admit for example nyithindo 1,500 bed capacity ma wan godo as the government within our across mbalariany magwa en bed space marom nade to nyithinda di moromo beni make declaration ni gin gidhi dak ang'owa e hostel to mage ma feel ni gino gidhi timre nade gidhi dak e hostel. Koro kwano ka ginyalo bedo godo prior kata mana 3 months or 4 months prior to nyalo konyo gi ng'eyo niya mairi e bed space ma wan godo, mairi e the limited number ma wanyalo yudo godo gap. Then periodically ginyalo yudo kaka gitimore nade gidongo to gimedo these accommodation rates mag nyithindo. Nikech somo ken kitera e class kadenyo okikonya lecturer bro biro ndio but abet e class opuonja taparo ni ere kaka adwa chiemo. Nikech nitiere a great linkage between mental the ability the nutritional aspect. Emotional well-being mar student ka you are emotionally unstable trust you me katu chulni fee to gik moko podo bagni kuomi podo kinyal kalo mi bed graduate ma wa anticipate no winji bed